Jodak e gwenge ma Nyamlori, kaunti ma Kisumu koro kwa obila e kaunti no mondo orid arita e alworano bang' jamaundu moro monjo gi okinyi ma kawuono. Jafwambo marwa Purity Ruhama kelonwa mathoth. En bwok ma pod omako jodak kod jo ohala ma Nyamlori boma ma Kisumu. Bwok ma omakogi bang' jamahundu moro monjogi ei okinyi. Kulikuwa na kelele. Sasa mshike huyo, mshike huyo. Sasa nikashindwa nikaassume ni hizi kelele za hao watu, kwa sababu tuko hapa kwa barabara, ni watu wanapita. Nikaassume ni walevi wenye wametoka hivi wanavutana. Kisha ndio kidogo nikasikia mlio wa bunduki. Sasa nikasema ah, ni paruti ama, lakini hiyo ni mlio wa bunduki, hiyo si paruti. Ndio sasa venye bado najiwazia kujiuliza, ndio nikasikia mtu ameruka. Ni kijana mdogo tu, si mkubwa, akaruka na alikuwa na hiyo bunduki. Sasa hivyo ndio akanionyesha bunduki, ndio nikakuwa. Lakini kwa mwendo wa saa 12 na dakika 15 ndio watu sasa wakaanza kuja, wakiingia na polisi wakimtafuta, wakasema ni mtu mwenye walikuwa wanatafuta. Kisha nikawaonyesha penye ameenda, ndio hivyo wakampata kule na wakamalizana naye kule. Jo ohala ma kanyo lero ni achich mane otimo timno ok en jadak kata ja ohala ma ging'eyo. Koro kowuok kanyo to lori apiko. Kolori apiko to golo bo. Ogolo bonde ne, ne be ing'e ni anyalo negi japi. Bas ema mob ya kucho to ringo kodonjo iye ka to kaka odonjo iye ka to donjo kopondo kacha. To ringo lal iye kanyo kwa manye ma ji obiro mang'eny to duogo koni. Koro koduogo koni to wanene koidho wi chumbe malo kucho kodonjo te ei temple kocha. Yudre nowuok kod polis no e stage bus park. Kaka owuok kode bus park to gibiro mabe polis cha aparo no atake kok ong'eyo. Polis cha nolidho neno bunde. Ne en kod AK47. Polis cha kaka oneno bunde to chako mana atake kaka polis. Dwachgi maduong' en mondo ted arita ma Kisumu omed kwan obila machiwo arita e gwenge ma Nyamlori kaka achiel kuom yore mag duoko chien masiche ma kamago. Mamano to waduoko ni polisewa matimo patrol e chuny town ma CBD. Waduoko nigi erokamano kuom timo gima chal kamano. Cause jokuoye gi gichandowa kama lich. Gima watemo kwayo, wakwayo mana security mondo otem bedo e chiro ka, wabed gi polis gimoro achiel. Tend obila lero ni achichno mane otweyo kendo omayo chuk dar makanyo simbe kod wuoche ne oyudi gi bunde kido mar AK47 kendo osemake. Our officers who were on patrol saw three men. One of them had a plastic bag. Upon spotting the officers, the man with the bag drew an assault rifle and started shooting at the officers. Our officers responded and they managed to corner him to the Patel Samaj temple. The suspect in custody is one Kevin Oduor, aka Kevo. He's aged about 21 years old. Obila oyango ni pod itimo apedha ne achije mamoko ariyo mane oringo. And I'm appealing to the public to be very vigilant and give useful information that can lead to the arrest of the other two suspects. Purity Ruhama, Ramogi TV, Kisumu.